Moko kuom jodak Mombasa koro nyiso luoro kaluwore gi riekni opogore ma jopiny tiyo godo temo thiedho tuo wang' masani omuoch kaunti ya Mombasa. Magi koni chali timore nikech tend kaunti pok owuok ayanga gi chenro moyiedhi mar gayo tuono masani landore mapiyo e kuonde mopogore. Jafwambo marwa Georgia okomiwa ler koa e kaunti ma Mombasa. Kwan dhano mamedo gamo tuo wang' e kaunti ma Mombasa medo mana dhi malo gino makoro kelo luoro e kind jodak. En okang' makoro miyo jopiny biro gi riekni mopogore mar temo thiedho tuono maloko wang' bedo makwar kendo makuot kaachiel kod golo ololo machokore. Ne gisepimo pi nam motimo chumbi mane giyudo ni pigno nyalo thiedho tuono. Nikech majority mag ji modak Likoni, ka giwuok Likoni, iyudo ka ng'ato ji onure pi kaluoko wang' gi pi nam ni biro thiedho. Dakteche be nigi gadier gi pi nam no ni nyalo thiedho wang' ng'ato. An gino napenjo gi mondo umina gi penjo mondo giduoke ni pi nam ma ji luoko go wang'gi ni ben adier. Kendo ka wawinjo rumas moko be wawinjo ni majan ikete pi tichwako. To kosechwaki ni tiluoko go wang'i to moko ndeng'e. Chingiso ni seche mimulo wang'i, sami moso ng'ato no e ka gigienea. An aneno ka ber ma shirika manene konyo ga dhano ka sof ko giri. Onego come in mondo okony county government. Nwach ko okonyo gini dhi landre kamora mora. To gin koselandre chopo kuom nyithindo kata skunde ibolor. Nwach ngo ka diere kan olor skunde, olor kanise, ji koro claim, ji kusom, ji kiti to gno duoko chumi marwa piny. Omiyo kenge go oketgi mapiyo, koko ketgi tuoche dhi hinyowa. To kata bedo ni jogo manie sekta mar thieth jiwo weche mag ler, ne wayango ni onge okange moketie kuonde ma dhano chokore mathoth kaka tesende mag bas kaachiel kod chirni. Weg nyamburko mating'o jowuoth bende ywak mana ne piny owacho mondo mi osirgi e gayo landruok mar tuono. Mimi dereva matatu. Kulingana na ugonjwa bwana naona umeenea sana. Watu wengi wako na ugonjwa na sioni kama watu wanapata matibabu ya kutosha. Watu wanaingia kama kawaida tu. Sijaona watu wakirusha mkono wala nini. Mwito wangu kwa serikali tuangalie huu ugonjwa bwana usienee zaidi. Watusaidie. Maana tumeadhirika Mombasa, watu wengi wameshikwa na ugonjwa. Jimosore ya mosa okwane kata ka ng'ato nitie sanitizer migone ng'ato ji beda kaka ji bet kawaida. Okwane kata ni koro gimedo ni tuo wang' obiro koro ji obed kama ji osodre mondo kik tuo wang' mak ng'ato. Kata kamano, jogo manie sekta mar thieth jiwo jopiny mondo mi owe tiyo gi yedhe mag nyaluo e gayo tuono. Gikoni yo mowinjore en manyo thieth e ute thieth. Putting anything foreign in your eyes is very dangerous because we are all different, our immunities are different, so what might work for one person will not work for the other person. Anything foreign in your eyes, I have heard of honey, salt water, I have heard of tea, all these are not safe. We know closing borders means a lot, people's livelihood. So what we are doing is to send this message. This is something we can prevent, and prevention is always better than cure. Gikoni nonro yango ni tuono ok nyal kelo tho kata loko ng'ato bedo muofu mak mana ka gitiyo gi gigo moko winjore e temo thiedhe. Nyiewo sanitizer chieng' ni 200, abo nyiewo moko sama nyiewo sanitizer. To gi tuoni kosemaka ing'eno ko mako sirikal mo maka. To samo maka ganti ng'enu ni ushuru midwa chakwa kabigole. Omiyo kange nyaka gimiwa sanitizers waluoko lwetwa, pilogo gimiwa. To kochuno nyaka jirwak mask ng'ato kik fuol karango nyawadgi ama karango nyawadune marach. Gima kata ngolo warwaki wangewa kikine nyawadu ka mi tuono. To kata bang' tuo mar wang' muoch ndalo buora mokalo e kaunti ni ma Mombasa, thoth jodak koni piny owacho pok oketo kange mowinjore mag neno ni gikedo kod tuoni. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Daka 23 bang'